Ben mana wach. Ling be mana wach, to wuoyo be mana wach. Nekech de rais wuoyo to kendo dwa wacho niya, ibo winjo ka iwacho ni apani nwa wacho kendo en rais ma achiel gima rais notime maber niya, he gave them the independency mane jopiny dwaro. Ni judiciary migi independency, police migi independency margi, mo migi nyaka budget margi magiran, mana ka kise wacho maber. To gima jopiny onego ng'e, seche moko kiwuoya, I've not seen any even condolence message mar rais, koro kika wach ni nitie, poka neno an, to ka nitie to okadho wanga. To en gima de berie, ka rais ne ka shifu koso owuoyo against the police brutality, extrajudicial killing, nekech in gima mieno sirikande mang'eny. Ineno, ok miye nying maber. To bende e wach mar ni chiwo independence ni, jopinye mane dwaro ni weuru interfere gi gik moko. To chik bende dwaro ni seche ma investigation is ongoing, bende kendo kik wawuoye gino. Ineno, koro bedhiero wang'i ni bende jopiny do kowuoyo ahinya. Bedi koro ginyo chopo kata kibo mochope ni adiera. Koro ere kaka we strike a balance kaka community ni wadwaro ni rais ka gima kama otimre come out strongly me condemn mondi chiu kata orders ni ang'o momiyo lagat pod ni office Watch kana dwaro duoko mapiyo within 4 days na mor gi Senate Victor ni neno Senate kende Senate no wuoyo maber kende amor kendo gi jotendwa maluo Nyanza bende they came out very strongly condemning the act. Matine ni ginyo ken gimoro monego wakaw lightly niya nyathi moro kaka nyako mar Okikuyu cha ne nyoti mang'o nyocho maki nyeri nyocho maki matiso boge kanyo aso gole oko nikech koko mar jopiny emomiyo seche moko njeri stoche opogre gi mar ojuak. To okwanyal bet ni wan piny ma ni jopinye mago koko ni mako nyarawila nagi eka ng'obuogi mowengi manyarawila. To ka poni de wang'ena juang'o maki kamae ma dine beni jodhi kaka njeri okapar ko juang' dino tho. Omiyo rais en gima wakwaye niya nikech at the end of the day nti right amowacho ni everything rises and falls at leadership. Matine ni kaki dwaro ni leadership ni odhi mbele. Ka nitie ber mabobet will attribute to you. Ka kethruok moro nitiere ok bi wacho ni Ramogi kae ni VOJ yemomiyo Ramogi femo aibo wacho ni Macharia makara chalni ok ne rit jotije maber. Omiyo ka nitie gima ok dhi maber kata kambi ka to wuon kambi mawuok oko strongly to wacho ni gima notimre cha to ok notimre motimre nade maber. Omiyo rais bende nigi jukumu kendo en gi responsibility ne jopiny manokete telo mondo nyis jopiny nang'o gik matimre to ok beyo. But there are some of these things are out of his hands. Nekech en an individual. Okangi ng'e niya ni ofisa mane maneko kama kata ng'ano makwelo kama ineno. But kotimre to nego be no wuok oko kendo condemn. Nekech this week alone we have seen quite a number. Security briefings oyudo first hand. Very true. National Security Council. Yes.